jaera mare. Oh, mia yweyo kuome. Wono maduong' mawuoro. Johera magwara jodala mageno. Agone ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nade ma Jehova oloso thuolo ni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ngara Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. To kapok awacho wach moro amora johera magwara, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Iber manade chir mar choke Jagalili. Erokamano Yesu ratego mar jokedo, duong' gi pak odog ni Kristo mar kuom Yesu. Amen. Johera magwara, adhi wuoyo kodi e ndiko mawuok e Mathayo 2. Mathayo 2. To kapok asomo Mathayo 2, dasomo Mathayo 1 matindo 18 thuon wach. Nyuol mar Yesu Kristo. Mano jawarwa mokelonwa warruok kawuono e udi mang'eny, e bombe mang'eny, e mier mang'eny. Ji pamo kendo go sigalagala. Giwacho ni Merry Christmas. An bende wacho ni Merry Christmas. Kase wacho ni Merry Christmas, to asom gimondiki e muma maler mar Jehova Shalom. Adwa somo Mathayo 2 e wang'e. Ajuoke moa yo wuok chieng'. Ndiko yie kana onyuol Yesu e dala mar Bethlehem e piny Judea e ndalo loch Ruoth Herode. Ajuoke moko moa yo wuok chieng' nobiro Jerusalem mopenjo niya, ere jala monyuol mondo bed ruodh Jo-Yahudi? Ne waneno sulwene kowuok yo wuok chieng', omiyo wabiro mondo wamiye duong'. To kane Ruoth Herode owinjo wachno, nonyuol Mesia. Owinjo wachno, nonyuol ng'ama nyalo reso pinywa. Ka Ruoth Herode nowinjo wachno, ni gweng'ni nitie nyathi moro monyuol. Ruoth Herode owinjo niya, dalani nitie nyathi moro nyuolie manyalo kelo konyruok. Sama Ruoth Herode nowinjo nonyuol Ja-Nazareth. Sama Ruoth Herode nowinjo onyuol Yesu Lwanda, sibuor mar dhood Juda. Sama nowinjo, winj gima muma wacho. To kane Ruoth Herode winjo wachno, kibaji nogoye ahinya kaachiel gi Jerusalem duto. Noluongo jodolo madongo duto mag Jo-Yahudi kod jopuonj chik mopenjogi kama, onego nyuolie Mesia. Ne gidwoke ni ibiro nyuole Bethlehem e piny Judea, nikech kamano e kaka janabi nondiko kawacho niya, in Bethlehem mane piny Judea ok itin nga e wang' jotend Juda. Kuomi ema jotelo manorit jo-Israel nowuogie. Kuom mano Herode noluongo ajuoke kande ling' monono gi kinde mane sulweno onenore, mine ginyise, nitie kawuono sama wuoyo kodi ni, kata ji miel, nitie joma nono sulweni, kata ji nie pati, nitie joma nono sulweni. Nonon sulwe mar Yesu Ja-Nazareth, kama nolwarie, nonon. Ajuoke nodhi monono. Kata kawuono ma wuoyo kodi ni, samoro ji mielo gik mopogore opogore, kari nono sulweni. Wan kod Yesu Ja-Galili, Osana Ja-Nazareth, Manuel inyuolo kawuono. Wawacho niya, we mondo nyuole dhod chunyi. Kata ka nitie jomoko ma jasigu odonje igi, ma chunygi ma igi wang', ma igi ng'adore kaka pala, ni mondo mi ginon kaka ni yudo konyruok, mondo mi ginon kaka nyithindi chiemo maber, mondo mi ginon kaka idak e odi. Nono sulwe. Kara nitie jonono sulwe ma koneno sulwe mar ng'ato to giluwo sulwe no. Ma kata ng'ato dhi Nairobi, inono sulwe no. Kata ng'ato dhi Mombasa, inono sulwe no. Kata ng'ato dhi tedo, inono sulwe no. Kata ng'ato kendi,
inono sulwe no, nono sulwe mar Yesu ratego, jalwanda mawaro wa, nono sulwe ne, Herode iye owang', kaachiel kod jodonge, kare nitie jodongo mabet, ma kata ka ng'ato dhi maber, sulwe na dhi maber, modwa ting'o dala gi malo, inono sulwe no, ichengo sulwe no, ipenjruok, ochakore nade, dala mane ok waparni, ochakore nang'o, kawuono nyuol ruodhwa, wawacho niya, onge gi lweny molosi, mondo inyi mano inyi, e Krismas ni, kwe mar Ruodhwa Yesu Kristo, biro rito dalau, biro rito dalani, biro rito nyithindi, biro rito tiji. Duong' odogni wendo. Ne ginwacho ni biro nyuol e Bethlehem, e piny Judea, mano nyakwar Jesse. Nikech kamano e kaka janabi nondiko, kawacho ni Bethlehem manie piny Judea, oketene ng'ang'e wany jotend Juda, kume ma jatelo manorito joga Israel nowuogie. Kumane Herode noluongo juoke kande ling' monono gi kinde mane sulwe onenore, mi ginyise ka nooro gi Bethlehem, kowacho negi niya, dhiuru many nyathino, udhi manye matek. Yesu wa nomanye matek, kata in inyalo manyi matek, ma kata in mana Mombasa inyalo manyi matek, ukone gi ling' dhi umanye matek. Ene momiyo min gi madho ga sikari dhi umanye matek. Ene momiyo nyocha ne wadhi arus Nairobi, naneno kaka ji nomiel matek dhi umanye matek. Naneno kaka ji nobiro koting'o bege madongo dongo dhi umanye matek. Nitie jok mosewuok oko moro mondo mi omany ng'ato matek, ma kata kawuono ji sherekea ni imanyo ng'ato matek. Idwaro ni mondo bedie pien, dhi umanye matek. Idwaro ni mondo mi kethruok mondo bedie dak ne, dhi umanye matek. Idwaro ni mondo kik obed kata nyathi koting'o tiende, dhi umanye matek. Idwaro ni mondo mi nyithinde monyuologo kargi ombach ni okethre, gilokre jokong'o gi joter, dhi umanye matek. Nowacho negi mano oda kowuok kuom Herode, oda kowuok kuom jok manie gweng'u, jok ma chunygi lit. Giwacho niya, dhi umanye matek, kik weye aweya, nyo waneno ka dala manyora ruchra ni dala ni ting're nade malo, dhi umanye matek. Duong' odogni chier mar choke ja-Galili. Erokamano odiochieng' ma kawuono japuonj, we mondo yal wecheni ka kinde pod nitie, mondo nyuoli e chuny mamani, mondo nyuoli e dhod chuny mamani. Jaduong' ni mondo nyuoli e iye nyaka nyathi matin ni. Merwa ni mondo nyuoli e iye, mondo nyuoli nyuol manyien kawuono, mondo kawuono ni ng'ato ka ng'ato mondo yud lokruok. Mondo wach no nyuoli ese iya, onyuoli ese dalawa, e tija na ochako nyuoli e Yesu. Kendo ng'eyo ni lokruok dhi bet kama onyuoli e Yesu. Kamoro amora monyuoli e Yesu lokruok nyaka bedi, gik manyo onge nyaka bedi. Duong' odogni wendo. Kuom mano Herode noluongo juoke kande ling' monono gi kinde mane sulwe onenore, mi ginyise kare nitie nono sulwe, kinde mane tije noyudore, kinde mane dakni noyudore, dhok adi manokel kinyuomo, dhi nono ling', aina chiemo mane manotedi, orno tiyo kuma nade, inono ling', modonjo gi gari chame en, ka gin e shopping center inono ling', inono ling', nonon mar Yesu jawarwa, nonon ling', tieni kisirisiri mondo kik fwenyre. Duong' odogni eka nooro gi Bethlehem kowacho negi niya, dhiuru many nyathino matek, ka usenwang'e to duognauru wach, ka usenwang'o noted adier, duognauru wach, ka uyudo noyudo tich adier, duognauru wach, ka uyudo nadier odonje balariany, duognauru wach, kuyudo ni nyathino donje secondary school, duognauru wach, kuyudo ni nyako no adier oyudo nyathi mokete tiende, duognauru wach, giwacho ni duognauru wach, ka uyudo nadier ohande nochung' adier, ohanda manoselwar chochako chung', duognauru wach, ipenjo ni duognauru wach, duognauru wach. Oh, Nyasaye malich, mondo an bende adhi amiye duong', bano giwuondore, mondo an bende mana dhi e arusno, duognauru wach, mondo an bende dalagi kama imiela na adhiye, ubet e tie chiel kong'icho, ok more kata bed numiel kamano, ma ji miel matek ok more, oka lake, oka dhoge, omino dhoge matek, osiko chwado lwete, owacho ni kiawa wuotho e tie chiel oduogi e kome ochako dhi,
uchako duogi samoro chwanyre oduogi samoro be okaw ludhe oketo go e boke oduogi ok more wacho ni an bende adwa dhi kuro mondo be amiye duong' kik ukos miya uru nafas e gari madhino miya uru nafas abende adhi an jaduong' me gweng' ka an mong'eya nyakwena thuolo adhi kawuono biro ler Yesu meja okew ji audi e Krismas ni ja Nazareth osenyuole chuny ng'ama oyie kawuono ni ibiro nyuole mondo mi warruok ma wan go chak manyien warruok wayudo pile kod pile mondo mi ohala mar ng'ato chak ochung' kawuono sama inyuolo Yesu ja Nazareth ni mondo school fees mane onge onyuol Yesu kawuono mondo chakre manyien kendo mondo ot ng'ato mane kethore mondo chak ochung' inyuolo Yesu kawuono mondo kamanade mane nitie gik ma orem Yesu mondo kel gik ma onge nyuolo mar japuonj kawuono duong' odog dichier mar choke mumba kone ni kane giwinjo gima Ruoth owachonegi ne gichako wuoth ka gidhi kendo sulwe mane giseneno kowuok cha nochako thinyore nyimgi ka giwuotho motelonegi nyaka odhi ochung' kama oporore gi kama nyathi nitie. Kane gineno sulweno ne gibedo mamor ahinya. Ne gidonjo e ot mi gineno nyathino gi Maria min mare. Kane gigoyo chonggi piny mi gimiye duong'. Bang'e ne gigolo mwandu mane gibirogo. Samoro sama owuoyo kodi ni nitie jirandi mokwamo molewo ma samoro gik madum mamit e odino en owinja winja kata gima orwaki oonge go. Samoro nitie nyathi kich moro ma samoro leng'o mana wang'e gi e bath dhodi kanyo osiko ng'iyo nyithindi kaka muodo biskut kaka chamo chapat odgi to onge. Ma thuolo ma Jehova oloso mondo kawuono ni Jehova timonwa ng'wono ochiw wuoyi achiel ma miderma Yesu ja Nazareth ka sama inyuole ni miye nyaka jirandi gimoro matin nono kata ne ok uwinjru nyuol Yesu ka ji were richo idonjo e od jirani ikone ni merwa ne wachwanyore japuonj anyuole chunya aweni richo kawuono jaoda aweni richo chwora aweni richo nyathina aweni richo mama aweni richo buora aweni richo kawuono inyuolo Yesu chunya joma lemo ga awenu richo jogweng'wa awenu richo kawuono nyuolo Yesu chunya achako manyien gik machon dong' chien kata Herode oramo Yesu watinyuola nyuola nyaka gik ma wan godo ang'wena tera ni ja Nazareth sulwe biro chung' e wi ot Herode oyie odagi sulwe biro chung' achung'a kata jogweng' nodagi sulwe biro chung' achung'a kata joma nade otamore sulwe biro chung' achung'a e od ng'ato ma onge nyathi sulwe biro chung' achung'a Yesu biro nyuola nyuola kawuono ni gima onge biro yudore ayuda Yesu nyuola e dhod chunjewa kawuono wawacho ni Merry Christmas kuom ng'ama nade molewo kati onge gi gimoro wach ni Yesu iromo e dhod chunya kawuono pile kod pile abiro dendi e nyuola manyien we mondo nyuoli e dhod chunya mondo achak kodi kawuono mondo ka kiny achako manyien ka in iya duong' odog ni wendo. Kane gisewinjo gima Ruoth owachonegi ne giwacho gichako wuoth ka gidhi. Sulwe mane giseneno kowuok cha nochako thinyore nyimgi ka giwuotho motelonegi nyaka dhi ochung' kama oporore gi kama nyathi nitie. Kane gineno sulweno ne gibedo mamor ahinya. Ne gidonjo e ot mi gineno nyathino gi Maria min mare. Kane gigoyo chonggi piny mi gimiye duong'. Bang'e ne gigolo mwandu mane gibirogo mi gimiye dhahabu gi ubani kod mane kawuono wawacho ni Krismas ma wantiere ni gole gima in godo poge gi jirandi kawuono e nyuol mar Ruodhwa Yesu Kristo ni kawuono ni gima nade matekno kawe mondo ikete ne Yesu wach ni Ruoth nyuolni ni ok achaka dong'i e pien chondike Mathayo 15:13 gimoro amora ma wuora ne ok opidhi pudho e Krismas ni dieri pudho e oda e Krismas ni koko rume oda e Krismas ni ok achaka dong' chien ni kama ji noseaye
kama sika donge wacha ni japuonj Christmas ni abende miya oda Christmas ni abende nyithinda yudo school fees Christmas ni ot maonge go we ayudi wacha ni Christmas ni gimatin man go adhi pogo jiranda adhi pogo wedena nyaka joma nyoko dich koda adhi miyogi kode gino nyuol Yesu kawuono ni konyuol Yesu mano werruok maricho mano chier mar choke ng'ama kelo lokruok e mier ng'ama kelo lokruok e ute mag ji we mondo nyuol e dhod chunyi kod dhod chunya onyuol e dalau gi dalawa onyuol e ohandi kod mara onyuol e somb nyithindi kod maga onyuol e nyaka e dalau minyiero kod dalawa mondo kawuono ni sulwe no mondo bi orienya malo joma nade ma ok ong'eyo Yesu mondo ne ane sulwe no karieny sama sulwe ang dorieny od ng'ato gima onge ang no yudre ne gidonjo ne gikelo dhahabu ubani kod mane gikelo ne Janazareth sama Yesu nyuol e odi gik ma onge biro yudore gima onge ne biro yudore jonyuol Joseph ne onge gi dhahabu sama no nyuol Yesu jonyuol Yesu ne onge kod dhahabu sama no nyuol Yesu dhahabu no yudore ubani no yudore mane no yudore sama no nyuol Yesu dhod chunyi gima onge biro yudore wacha ni japuonj kawuono sama inyuol ni gik ma onge go mondo yudre gik ma nyo Yesu ber kenyiera ne mondo yudre dalawa moseber kenyiero Christmas ni ting malo kiwo gole chudo motimo todo ka kundika Zaburi 40 matindo 2 iber Jagalili iber chier mar choke iber Janazareth ochika nuoyo kane gisewinjo gima Ruoth wacho ni gine ne gichako wuoth ka gidhi kendo sulwe mane giseneno gowuok cha nochako thinyore nyimgi ka giwuotho motelo ne ginyako dhi ochung' kama oporore gi kama nyathi nitie kane giseneno sulwe no ne gibedo mamor ahinya ne gidonjo e ot mi gineno nyathino gi Maria min mare kane gigoyo chonggi piny e sa nyuol ruodhwa ni nying Yesu Janazareth nyaka joma ne ok onego goni chong biro goni chong ne gigo chonggi piny kech onyuol ruoth we kawuono ni mondo nyuol ruoth e odi wasiki biro go kawuono ni gibiro go chonggi piny gibiro go sarut e nying Yesu Janazareth gik ma onge wanuoyo biro yudore e nyuol ruodhwa ni kawuono ni tuoche manitie biro go sarut kadar ruodhwa dong korito ot japuonj biro dong kosiro ot japuonj biro dong kosiro dala obiro dong kosiro mwandu mar ng'ato e nying Yesu Janazareth sama inyuol e ruodhwa ni sama sulwe ang' nochung' koporore mar ot kawuono ni gik ma onge biro donjo gima ne ipara ni dak bed biro donjo wang'eyo Yesu singruok wang'eyo nyakwar Jese wang'eyo mugano mumbakona niya e Jeremia 30:8 nabiro turo jok mane ng'uti sama onyuol Yesu e od ng'ato nyaka jok mane otwego do ng'ut ng'ato ibiro tur kawuono ni e nying Yesu Janazareth Isaya 45 wacho niya nabiro mako badi makora chwich sama onyuol Yesu Janazareth ruodhwa biro mako badi makora chwich manyaka ang' ni muom e Christmas ni we mondo ng'ato muom e Christmas ni we mondo nyaka gode mopio mane bere ng'ato mondo Jehova mondo pie nyaka bed chandruok machal nade Jehova biro pieyo mano gimondike muma Isaya 45 o abro mako badi makora chichi milo wasigu man mbele ni e Christmas ni lo wasigu man mbele wasigu mag tuoche wasigu mag dhier wasigu mag gope wasigu mag ase e nying Yesu Janazareth gik ma onge biro yudore kuom ng'wono mar ruodhwa mondike Mathayo 15:13 ni gimoro amora ma wuora ne ok opidho ibiro pudho oko nyaka dhier mamiyo ng'ato koso ibiro pudho oko nyaka sandruok kod chandruok nyaka gope kod ura nyaka se miseyo godo ng'ato ipudho oko e Christmas ni duong' odogni onge gi lweny molosi mondo inyi mano inye Christmas ni mani Isaya 54:17 o ibiro mi nyinga manjene Christmas ni ano chakruok 32:27
Nyaka tiyud nying manyien e Krismas ni. Tinga badi malo wacho ni Krismas ni ayudo nying manyien. Ka Jakobo no yudo nying manyien moluongo ni Israel, bende ayudo nying manyien. Zaburi 81 matin auchiel wacho ni nagolo ting' mapek kendo nakawo deche mwabolo piny. Ting' mapek mar dhier gi gombo kod ura kod ase kod anyiera e Krismas ni we japuonj mondo gol oko. We mondo kawuono ni nying Yesu ja Nazareth, mondo Jehova mondo timne ng'ato ng'uono. Japuonj wuoyo kod Musa ma wuod Amram ka gineno ka Farao luwo bang'gi, to luoro osemako gi e Krismas ni. Wachne Jehova ni kawuono luoro ok maka. Gik ma onge go japuonj in go. Wang'eyo ni kawuono nitie nyaka jok ma gimang'no cham onge, Jehova ni kodi. Wang'eyo ni nitie nyaka jok moko ma samoro nie pien, Jehova biro changi. Uparo wuoyi molewo higa 38 e dho yawo, mano Johana 5. To nasa manoromo kod misinga chir mar choke Yesu ja Nazareth. Umuga manoparo ng'amo kwame dho yawo ka jomoko to ne weye mna kanyo. Ka ng'ede ne kwanore to buru chame kanyo. Koth goye kanyo kata obed mana koth mar pe. Sama noromo kod Yesu, japuonj notimo ne ng'wono Krismas ni we mondo timni e ng'wono. Oparo nyako ma iye osechwer tubo higa 12. Samoromo kod Yesu simba ajabu chir mar choke ja Galili. Mane sama ich machwer nolu ochung'i e sechego. We mondo gima timore maliti ngima ni japuonj otiek kawuono e Krismas ni. Oparo wuoyi manolewo piny jo-Gerasi. Oting'o poko rabolo e toke. Owuotho kowacho kisungu madongo komuodo nyaka losruok mag dhano. Samoromo kod Yesu muga Manuelo ka Satande modhi otero nyaka imbite. We mondo mi ogony ng'ate jela kawuono e Krismas ni. Owache Jeremia 40:4 ni kawuono golo nyororo ke lweti e Krismas ni. We mondo gol nyororo ke lweti. Ondike Isa 22:25 ni chieng'no musumal manoguro matek nopudho kowe opudhe musumal ka musumal moguro kit ngima mar ng'ate e Krismas ni. Mondo kinyuolo Yesu kawuono ni kinyuolo dhood chuny wato musumado bende nosegolo oko nyaka gik manolierie te. Bende nolierie tuo ber mondo gol oko kawuono e Krismas ni. Bende nogole asewe mondo gol oko e Krismas ni. Bende nogolierie nyaka ich maremo we mondo wuog oko e Krismas ni. Bende dala moro noliere nyaka gik masendore ma pile kod pile jionge kwe dala no. We mondo kawuono ni japuonj gol musumade ge Krismas ni. We mondo nyuoli e dhod chunje wa Ruoth. We mondo ng'wono ni otimre kit ngimawa e Krismas ni. Parie mama molewo, mama miseyo ni onge nyathi mapok oting'o nyathini. Wang'eyo japuonj ni reso Ana. Parie Ana molewo ni e Krismas ni. Ne Ana mabiro kogo chonge piny ni e Krismas ni. Magada ji chamo gweno to ochamo tok donji ne pi wang'e dok e iye. Parie mama ni ai Ruoth. E nyuolo mar Ruodhwa kawuono ni e Krismas ni. Ruoth parie mama molewo ni. Wang'eyo ni japaradiso noparo Sarai ka higni osekoniang'. Eka welo adek nodonje dala no. Nyasacha kona niya mondo aler niya welo gi nen Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Roho Maler. We mondo Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Roho Maler olim ng'ato e Krismas ni. Sama ang' Jehova ang' nolim par ng'ato. O dala no kang' nodong' kaka nodong' kendo. Sama nonyuol Ruodhwa, Joseph ne onge gimoro malich e lwete, kaachiel kod merwa Maria mane min Ruodhwa Yesu Kristo. To sama nonyuol Ruodhwa, to mumba kona ni ne nyaka juoke nokelo nyaka dhahabu, umane, ubani kod mane gik ma onge sama onyuol Yesu e dhod chuny ng'ato. Sama onyuol Yesu e chuny ng'ato, sama onyuol Yesu e od ng'ato, sama onyuol Yesu e ngima ng'ato, sama onyuol Yesu e kanisa moro, sama onyuol Yesu e ngima nyathi moro, sama onyuol Yesu e ngima mama moro, sama onyuol Yesu e ngima dichuo moro. Gik ma onge nyalo yudore piyo e nying Yesu ja Nazareth. Kawuono wacho ni japuonj nyuoli e ngimana, to gik ma onge mondo yudre, kwe ma onge mondo yudre, nyaka gik ma minyiero dalawa
gol oko mondo mi gik ma onge oyudre. Duong' odog ni ja-Galili. Wang'eyo sulwe mar polo. Ja-Nazareth manoparo Lazaro kokwame bwo jela e bwo liel. Kawuono ni nyaka gik mane ji ne wacho ni dum obed dak mar ng'ato mane ji wacho ni mano to dum. Wabro wuoyo kod Yesu ang' kawuono nogol kidino oko e nyuolne e Krismas ni. Mondo Krismas ni okel lokruok e ngima mar ng'ato. Mondo ngima mar ng'ato kik dong' kaka ne en pile. Samolimo dala gi Lazaro ja Bethania. Dala no ne ok odong' kapod iywakie. Dala no nduru kod muodo lak ne ok odong'ie. Mano wacho ni Krismas ni. We mondo wating' badwa mondo wawach ni ya. Dala manyo sandruok nitie Jehova mondo kelie kwe. E Krismas ni. Dala manyo onge nyaka gik ma long' ma piny nyalo neno. We mondo Jehova mondo kel. Miyo mane ywak ni nyithinde olal e boma. We mondo Jehova odwok nyithinde go. Miyo mane wacho ni nyithinde onge kata kuonde dak mabeyo. We mondo Jehova mondo migi dak. Nyako mane ywak na rusna no kethore malit. Jehova mondo riw gima Nyasaye no riwo. Mondo dhano kik chak pogi. Ng'ama ne ywak no ande no selwar. Mokungore kod ume. We mondo Jehova kawuono donjo ala no. E Krismas ni. Mondo chunge malo. Ondikie. E Zaburi 40 matindo 2 no ywaya kogole chudho matimo todo. E Krismas ni. We mondo ywaya kogole chudho matimo todo. Moketi ewi Lwanda. Motegno. Stability mar marriage. Nyaka mar business, financial stability. Jehova mondo kel breakthrough madongo. Mabro bwogo ganda. E Krismas ni. We mondo timini kawuono. Wang'eyo Yesu chier mar choke. Ja-Galili kinyuolo kawuono. We mondo gima onge no. Mondo yudre. We mondo nyiero mane onge ot. Ma ji ne onge gimor. Mor mondo duogi. Kwe mondo duogi. Era mondo duogi. E nying Yesu ja-Nazareth. Ot mane gombo mondo igerno. E Krismas ka. Tinga badi. Wach ni ruodhwa. Sama no nyuoli. Gik mane onge no yudore. Ubani no yudore. Mane no yudore. Nyaka kamano ero. Nyaka dhahabu no yudore. Wawacho ni ruodhwa sami nyuoli ni. Gik ma onge mondo yudore. Nyaka mesa ka. Gik ma onge mondo yudore. E dalawa. Gik ma onge mondo yudre. E kenyna ka. Gik ma onge mondo yudre. E tich matiyo. Gik ma onge mondo yudre. E Krismas mar nyuol ruodhwa ka. Kawuono ni sulwe mari. Mondo chung' ewi oda. Mondo gik ma onge mondo yudre. E nying Yesu ja-Nazareth. Gima onge biro yudore. Gima onge biro yudore. E nying Yesu ja-Nazareth. We mondo nyuol e dhod chunyi. Mondo ichak manyien. Kawuono ni. Kiwuotho do gik moko nyien. Kidhi nyaka dalau. Gik moko nyien. Kidok e tiji gik moko nyien. Nikech onyuol ja-Paradiso e ngimani. Duong' odog ni wendo. Wadhi kodi e lamo. Iber manade were maklo. Chunya dendi e Krismas ma kawuono. Pare miyo mowinji ni pare jaduong' mowinji ni. Sire nyathi sikul ni pare kijana ni pare nyako ni ruodha. Chung kod gi ruodha lela Roma lero sirgi Kristo. Mara kumingi Yesu. Amen. Jora magura jidala mageno. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bati Ministries no ler e piny Kayole. Namba na madang iyuda go en 0733 79 49 10 anuoyo. Namba na madang iyuda go en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 to 70 5376. Namba na machielo en 07 kendo 07 to 70 5376. Mad Jehova Majasiri joge. Osiru kawuono. Osiru kiny. Osiru ndalo kondalo. Amen. Olunga jaera